ma chiegni kamoro mora ma intie janeno mar LTN en thuolo maber ma koro wachako romo kendo e chenro mar DAK ACHANA. DAK ACHANA kaendi en chenro mano mwakeloni mar ng'iyo kaka wanyalo loso kendo watego wechego eko magwa mag dak. En galamoro mar puonjruok e wechego eko mag dak. En aput mabende wakuothe kaka jogo eko mabende odak. Ae bende en kanyendo ma en hosi mabende wacho ni kaendi en kiewo mar weche mag DAK ACHANA ma kokadho ka to koro ing'eni koro ke DAK ACHANA e DAK ACHADHA. Magi e kaka wakele pile ka pile chieng' tich ang'wen sama chalo kamaendi. In bende in gi thuolo mar tudruok kodwa mano endo e kinde ma owinjore. Juma mokadho ne an gi wendo moro kaendi ma iluongo ni Joan Patrobas nodusa ahinya e weche mag chode. Joan biro duogo mondo mi ochak oduok wechego. Weche mag chode piny lich gi weche mag chode e ute. Ayudo kaka rama gima chamo ji mang'eny molo kata gik moko nje wacho kate. Koro miyo Joan ibiro duogo chieng' moro machiegni ni mondo mi idwok penjo magi mag weche mag chode gi nikech in laro ka ni en bende en e gini otime kapok Nyasaye oware. Nawinjo ko wacho ka en kanisa gi mar SDA. Ni kwere mine kik wabed against kanisa. Kik walose kanisa. Ok wagore gi din, wapuonje ji. To nowacho ni gigi nosekadhe. To adieri nobiro ka nyaka gi jaode. Mano timo neno machal kamano. Jaode bende ne nitie bende ono japap. Koro Patroba ni oja kure, oja sori. Nyako ni to en ja gwasa suba. Koro ne giwinjore kanyakla mondo mi giweya gigo mondo gilos odgi gidagi kae gilemo motegno. Koro gilemo. Koro ji nyodhe nyaka e odgi. Joma chode okadho go kare odhi si council ni dhi gitimna. Manyiso ni gir chode ni bende karo pek. To gino kama ketho dak ni kiwacho gini ma ketho dak. Be mecho nego mondgi. En gima tek ahinya. Koro aparo ni en gima kata bende sama untiere kanyakla ma jokristo kulemo to umedo rida ahinya mondo mi puonj no bed puonj. Kati chunga e nyim ji to nyake wachi mondo mi obed nyake church kama ji ng'enye no nyaka yudre ng'ato matimo gino to pok ofwenyo ni gino rach. So sama ichome tir mi koni ok ichome ni wacho ne lakini we in general ka ng'ama yalo muma to nyaka wach no goye. Nyaka wach no endo goye. Koro gima no wayudo. Omiyo Joan ibo biro mondo chieng' moro chak iler weche mag chodegi gi ng'eny kaendi. Opakuru ruoth ng'eny ka taji moko be penjo ni Nerea nodhi kure. Nerea okay? Penjo moko ni Nerea ere. Koro magi weche manya wantiere godo kionge. Onge no bende ne en wach. Koro isebiro. Kata kamano machiegni ura ahinya wado mondo wadhi nyime gi weche mag DAK ACHANA kaka pile. Nerea iko maber. Ne iko maber nek. Ikweni mane yuri. Mano tinga ka tho nek udhi lemna makuo. We wacho wach mar tho. Dhano no ike. We wacho wach mar tho. Nikech ano. Inse dhi penjo motho. Midu. Nek. Ka ng'ato wacho gimoro we lalamika. Ok lalamika. Wach ni wacho ga to wach no ng'ama se dhi penjo motho. Kende on kata dichiel en 2 times. En ana ng'wono Nyasaye. Ase tho diriyo. 2 times. Koro en mana ng'wono Nyasaye. Ang'o mathoyi? Ang'o manegi? Chunya paro ni gika gin mana chunje mag jochiende kata remote moba. Ng'eni remote ka ng'ato bani to isa adier mi dhi chuth. Tineno yua hie kemba. Ka onge Nyasaye tidhi for good. Kech mane emne dwaro ne en mondo yae. Nerea in gadier ng'ama oyua e kemba nyalo tho. Ikilingana gi geno mar ji ng'ano ira en adier. Nikech kata sama no lemna ni nek aneno ka jochiende wuok e lweta an maneno to ng'ama joma lemna gi ok ne kenda go koko giki giweya gigo no akanye. Kemba ni ka ni ng'ato yua imoche ni kemba Nerea koro ma Nerea wanege titho. Kata an Nyasaye osewuoyo koda kotera e pinjo waskuma. Kuongo tera Kamenya. To Nyasaye kwani be neno ka jal chudhini Kamenya. Kuna munda orni ambassador mondo keth teko mar gino. Anse Nyasaye ine mise wacho. Nor ambassador. Kochako dhina waskuma. Kendo Roho Maler nyisa no dhini waskuma to mana Masirare. Ok mabor kata. Kona cheka mi ambassador. Kendo kawuono to teri kama idhi yweyi kio
tiyangi kama chunya teni inegi samusari gi membe to kendo nyiso ng'ato yana asenegi asesare dhi yana seywa ikiyo matimo ne kaka dwaro dhi yudo kosetho. Nyiso ni ka ok en ng'wono Nyasaye to nyaka ji mathogi nitie kaka githo. Mathogi te gin tho mawa e lwet Nyasaye. Site. Jomoko tho nikech omenygi. Exactly. Jomoko tho nikech oywagi e kemba. Oywagi e mbofwa. Ana juogo kona ni no seywayo manyaka nochak ywayo to ok pok okwamoga. Oywayo monegi ji. To an nyaka nochak ywaya. Ok moki kiera. Mada ajoge ni romo go kanye. Ajoge no oterna. Otertimnango. Oterne pesa mondo tieka. No tame mokono biro dala na mondo negi wangi dala no chalo nade to jomoda ke chal nade. Nikech Nyako chak neko. Poko timore ne gimo timore ne. Obe wacho ge dhoge no nego ji. Owacho. Tinge gima timore nek. Sama no step out from my home. Odhe maber. Kochope rangae to teko moro kare no yudo dala na mar Nyasaye. Konyono rangae mondo donji to teko chubiru to tinge kaka lausi. To dhi malo koduogo onge nyaka kawuono an pod ayalo Yesu. We utugo Nyasaye. No tho. Kabisa chuth ber. For good. Koro remote mari ne pek molo mare. Ibe ni giri modi. Teko Nyasaye. Ipiem go ge ajuke gi. Nitie teko Nyasaye. Nitie teko Nyasaye ma tia yano dongi nyaka mil ko wero ni Yesu tiyo to lenga. In koro kidonje in teko no mana nitie na kanyo. In fact ka in gi Nyasaye madieri mangima to teko no sika ok owuogi unless ni timo richo moro magolo Nyasaye. Nerea osetho. Ma odhi e piny jomotho moduogo. Agombo ga ni mondo chieng' moro fweny moro bed nikech gima chana ni to koromaga. Adwa mondo fweny moro bina ni Nerea cha notho. Mame kaka gini nobet on a serious note. Mondo ang'e ni gini nadi kich an ang'e ni ng'ama ne osetho mane oloyo tho ne Yesu Kristo kende. Dhano mochwe achweya gi lo to ok nyal. Nyasaye iluongo ni hono. Kodwa no tim hono mondo piny yie ni en Nyasaye to timo gimiwacho no. Koro yuri manote oting'i kitho ema koro okwongo tho. Ema no tho wada. To no iki dhano no biro mapendo kare kore no onge piny. Ma chief ok nyal control kata. Dhano no biro. Onge wach mane kaka wach nitiere kaendi. Esi ni an ga dak achana weche moko nitie ka matek ga man ka samoro onjo gi to onjo ka gibuoya kama ne joma tiyo tije mag dika yien joma temo ni mar mondo mi itimne wadu marach kikadho lwet ajuoga inegi nyawadu ithir kar nyawadu jogi ok nyal to boa. Dak to gidak gi kinda kabisa nikech richo gi no ng'eny. Koro gimedo dak mondo gine ber ma Nyasaye timo. Ok githo piyo. But gima paro ni anta paro na nyalo nyiso ji ni ng'ata matemo kedo kodi e yore machalo kamago. To Nyasaye ok nyalo we mondo mi idhi nikech ka into ng'ama ok imul yien ok imul gang'o. Mano kende manyalo konyi. Mane ka ok imul gimoro amora tikonyori to kopo ni ibi idonjo kone gi kone. Mano koro gigo tuomre gi koro tuomre. Nyaka giradi koro achiel mohewo wadgi. Nyaka tim gimoro. Koro in kino ka ng'ato timo ni kamano to donjo mana e lemo. Dhi e chongi. Iwangi kende. Ywak ma. Dhi e chongi mondo mi ilem nikech gigo eko onge teko. Emomiyo ahero kanisa mar aywagra. Ke sami ywak ondike Zaburi. Ni e ndalo duto ma waywak ne Nyasaye. To wasikwa ringo mike. Dine sami ywak cha. To teko mar ywak no. Ma Nyasaye ok ywak ni in kor mirimo maki. Ke wasigu dhi ok duogi. To ywak mar adier ok ywak moko exactly iyudo ni nyaka yudhe moko mathindo ka kuchino giri no dhi ni ywak kibenyo no ywak ang'o to ok nyaka ta wacho no ywak ang'o o jaigi ni 20 to ywak ni piny tek. Ndalo moko jaromo ne tiyo na dala kora penja polo ni ang'o momiyo urwako gudu ni andonga adonje dini ayudo kirwako gudu kora kia gimo merwako tieni jo moko dhi e ywak no ni eno dhi ywak ngeji ywak to kia gimo ywak. Goro ji ka kuchino gire onyiso gini sami dhi e kanisa kata mi dhi ywak ne Nyasaye nitie gima lit ni momi idhi ni mondo ywak gimo donjo ni to yudo ka kijande gi ginto gidhi adhiya ogo chonge piny eno lemo kingi odoro tich
poko kata lam kata higa achiel ochako ywak ni nang'o oonge dhako oonge gimoro amora to oywak. Koro penjo in chandruok ang'o moromi? In ang'o miywago? Ang'o mitero ne Nyasaye koro sani endi mar mondo mi okechie? Nikech kodok ka higa achiel piny chien to isetimre nade? In e klas, in e form 1 to ni ywak ni koro ne piny tek. Piny mane matek? Koro anyiso ga kijana gi ni mondo giwe walo. Nyasaye no be kidhi ire sama weche opong'i maber to nyaka iyud dwoko. Adier iyudo. Ne ondiki e Mumanik kata ka nyithindo go ywak to ndiki ni gima lit ne chuny ng'ato. Ng'ama chielo ok nyal ng'eyo lit kata moro ma en go. To ng'ato wuon ema ong'eyo gima lit ne chuny. Mang'eyo. To koro giwe ywak aywaka. Indi ywak moko ma ji joka ywak e rumbi mar ywak ni yawo ywak moro wuok ka waywak koro ji ywak aywaka. Gimoro go jo kanisa. Ni koro ne oywak, lakini nitie gik moko samoro iyudo ka tembe nitiere kuomi, apaka moko goli. Ma kidonje ywak tikwano gima ok girum. Koro mano e wach manitiere. Ng'ato nyicho ng'isa ni nodhi kodi e lamo gi riyo kech. Gima temo wacho ni in rembe. Wach ni nyicho nyong'isa Kisumu. Nodhi ng'ato lamo gi riyo kech kaito. Kisumu nen seme kose nen kanyo. Kaito ang'o timore? E lamo gi riyo kech odhi kodi ne un kode obende akia nudhi ang'o. To ulemo kabisa lamo gi riyo kech. Men mar adier moro ma ng'ato lamo ne riyo kech to oyudo kek moro bathe kanyo obwaso kek madho gi yogat odok e lemo. Koro mae ulamo mar adier gi riyo kech. Kaf ogo odiochieng' mokwongo, odiochieng' mar adek kachopo ondiegi ni ol. Wacho ni gima yudo kilamo kaya chande boro korie otomo ne ng'wecho wae kata joma ok onyal tieko. To wacho ni ginendo ni lamo ma kudugo romo kode kia kuro to yudo mana ka kuri yot ichalo ansari ichalo yani yot. Koro we will ni ng'ani ne ng'ato nonyisa wach ni neno lamo kode kabisa, lakini gin ne gitemo odiochieng' mar adek gitomo ng'wechgi kech ema koro yuyi teko kata malemo koruru. Asing'eni ka in e bungu minyiri kite ka ka idenyo 3 days no koro kata igo nindo kama kulet. Onge kaka inyalo nindo. Kare kech be nyalo miyo den ng'ato bed malit. Koro lemo mar lamo gi kech ni be nyaka bed mani en gima ok en ng'ata manyalo time. Onge wach wadonje weche mano ne weche mantiere kanyo mag ndalo nyaka ne wachi amoso ni opak ruoth. Nagombo wuoyo gi Nick e weche moko mag dala chanda to koro onge ng'ama nyalo konya e weche gi. Koro kuom yie mari kona ne Nick oflasha. Kora Nick mondo flasha wawuo kata oflasha e namba ochiwo. Ero kamano Homa Bay kamoro ni Nyakwere Kobuya magi jothuru nogo jokara chonjwa achana flash koro temi ka namba ni flash pod ke kuye matek malene donge osechopo iri moyudo kaka onyalo tudre kodi kendo ochako ber no pak ruoth. Koro wacho ni mondo namba ni miya mondo flash gin weche mag dala odich mana kodi okodwa na winji gin weche dala dong mago koro ng'eny kuchopo kanyo to koro ibro bage abro koni ni Yesu nyalo boje ni Yesu nyalo to en dwaro weche mag dala. Koro ondiek kata nyingi wacho ni ng'a akia ni nyako akia ni dichuo omiyo chak yora ne gini maber nenere obro tudowa kodi mar mondo mi walosie weche mag dala go eko. Ok nyal tamo ji nikech sama ji nitiere gi rieko ma ji oriwre paro to onge gima nyalo tamore e piny kaendi. Koro wai kweni kata ta flashi mondo mi go inte ng'ata kata mo flashi tigo chone onge wach. Penjo machielo man kaendi en ni misawa Pastor Mbewa an Nicholas kawuok Ahero an kod shida ne akendo nyako kod nyithindo 2 nyako kod wuowi e higa mar 2017 nyaka sani koro ka ng'at mane onyuologo nyithindogo ne obiro kor gi nyako seme
ma okawo nyathi ma nyako ma ja klas 4 odhi go thur gi Awasi. To nyako ni to wadak godo nyaka sani. Atim nang'o? Konyauru an Nicholas. Wuode jambo mano dichuo wadu konye. Piny obage. Nicholas nyingwa be chal. Nyako bokawo manyasembo. Nyako bokawo manyasembo. Manyaseme donge? Nyaseme nigi nyithindo 2. Mama nyako ni klas 4 to koro wuon nyithindo go biro mokawo nyathi ma nyako ni modhi godo. To dhako ni to dak godo. Weche ni kanya 2. Nyithindo gi gidak go ka kose nyithindo gi ni seme. Ing'eni kaluwore gi statement ng'ani wacho ni ng'ani nodhi seme okawo. Ne obiro kor gi nyako seme ma okawo nyathi. Wantie ni nyithindo gi nitie seme. Kadagi. Koro kanyo kwano chako go wini piny. Dhako gi kendo tikawo gi nyithinde ibet godo. Exactly. Ubeta beta ka. Ng'ama dwa nyithindo go biro mana iri. Yeah. Sama ng'ani okawo nyithindo gi eki kadagi seme. Nyiso ni en oluwo kothe. No yudo ka kothe chandore maybe. Sama nyithindo chanda, samoro ok bere mondo nyithindo obed oko kama min gi onge. Koro wuod Awasi ni biro mokawo nyithindo modhi go Awasi. An makosa mane kanyo kane. Nikech be nyithindo go mamin gi nikech chik wacho Children's Act wacho ni nyathi nyaka bed e lwet min nyaka higni 18. Eka koro nyalo make decision. Ngodhir baba gi koso dong kanye. Mak mana ni e kes ni endi nyithindo go wegi dagi seme. Omiyo dichuo cha is right. Wacho ni nyithinde noko bede e lwedo ma oparo ni nyalo rito gi makare ma en min gi. Omiyo olo bura kodhi okawo gi mondo bede gi nyithinde. Mago gen nyithinde. Koro jali we ywak. Koro jali en ywak gimo ywak ko kwa wiji. Magi ywak en mana wachi ni ji ywaga titirere ma onge tiende ka. Nicholas nyaka ng'e ni sami kawo dhako gi nyithindo. Kawe te. Kukune gi tiende. Nikech nyiso ni dhako ni emihero nyithindo gi okera. Ang' nyithindo gi dak kadagi. To nyako ni nikelo 2017. 4 years. 4 years. To higni 4 gi te nyithindo gi nitiere kadagi. Kana nyathi ni nitie kadagi. In kaka wuon mare. Be nyithindo gi limi. Ibo bondo kode gi chieng' mane. Ibro puonjo gi dak midwaro kaka gidak kaka nyithindo chieng' mane. Gibo bedo nyithindi gi ng'eni ma baba gi chieng' mane. Nikech nyathi ka dongo to bro ng'eni ma baba ne. Nitie kama gik mong'eyo. Nitie gik mong'eyo. Ing'eni gik mong'eyo kothin gi. Kothin kama. Gigo siki wi nyathi nyaka chieng'. Mage mong'eyo. Nyaka chieng'. Nyaka chieng'. Omiyo Nicholas kanyo mokwongo in jamakosa. Nyako ni bende jamakosa. Nang'o? Indo ka jido dichuo. Dong' ise ni in gi nyithindo. To dong' samo dichuo na mako kona na kel nyithindo. Nang'o? Kara winjruok mane ma untie go ka kara singruok mutimo ni en mara. Bi ng'en dichuo moko mero mondo nyithindo ma mon nyuolo yudo go kodwa. Mano onge. Mano onge na rea nikech kapo na heri nadwa kindi to in dhako na yudi gi nyathi. Nyathi na bro kawo. Mano kore ka heri mar adier. To kanyo ni lo buche mang'eny ahinya. Ne bura ina koro wagone Nicholas kani. Koro wagone bura nikech ne ofail. Ne ok okawo nyithindo. Ne ok okawo nyithindo. Nyako bende. Nyako bende. Asayo ka indi nikech ok tang'e dhi tedo tiwe nyithindi ka mamani. Nyithindi gi chieng' moro bro ng'iyo kodu nade kaka mama gi baba. Ibro nyiso gi nang'o. Koso nok idhi tedo kanyo. Ng'anto koro dago nyaka sani manyisi ni ng'ani makoro en godo. Ing'eni dichuo go chama wuod Awasi kodhi monyo tedo kata dhiang' achiel kuom nyithindo gi. To ok mae. Obago Nicholas ni ok mae. Ok inyal mae. Mago nyithinde. Dholuo bosro ne mago nyithinde. Kapo ni ng'ache Awasi ne ng'ama riek rodhi gi dhiang' achiel. To kawo nyithinde. Mano mar fitina. Mar kuru tuwe dhako ni. Nikech kenya achiel ok tere dhok diriyo. Koro nyako ni obe otimo marach. Nune bende kane giwinjore gi dichuo ne gichako dak. To penje ni to koro mochako dak ni. Watimo nang'o nikech nyithindo be nitiere nyithindo 2. Nyithindo gi gibiro koso gibi. Tem dichuo madwa kendi gi mano mondo ne ka diro dwa kendi. Bi seng'eyo ni nyiri joma fake kabisa. Nyako kohero dichuo to kata koro ok dwar nyathine. To ng'ano hero makate kwere. To nyathi to mare. To koro ere kaka tang'o wacho ni ng'ato heri ahinya malo nyathini. Aseneno gi wang'ane. Timre ga ma to timre. Mimi wacho niya maendi ok en hera. Nikech ng'ama ihero kata hero mana mawi rach michal nadi to nyathini wuok di wil godo. Ni wene mamani. To dayo ni obe samo wene nyithindo gi. Jogi nchom miyo nyare nchom miya guth no dhi adhi awe nyithindo.
kose en tedo ma nyako ni en disparate. Ing'eyo nonyalo dhi gi nyithindo, an aseneno ma nyathi modhigo ni igoyo dende saro nikech ok nyathi dalani, wuon gi ni ok dware, to wuon gi ni ohero min gi monindo e lo kama. Koro napenjora, nyathina ka ng'ato ok dwar, how comes ni ng'ani wuonda nohera? Ok nyalre. Mane gima nitiere. Ka ng'ato osewe kata midak godo mana mamagi minyuolo gi chuori, ka jirani ok dwar, tiwinjo nyaka hinyo. Injo ka gino rachni kabisa. To what about ng'ato ma koro idago pile? Itedo ne ng'ani. Ng'ano wuondi. Dong nitie jogi wuondre. Ng'ano wuondi. Omiyo Nicholas gimutimo ka niendi. En wuondruok. Pok obedo kend motegno. Ka ne ukendru mar adier, ni ng'ani ni miyo ni ok en mana miyo ma samoro in go gi time matin. To nyithindogi nyaka ne bed dalau. Ma one dalagi koro magi ng'eyo ni mane dalagi. Chik madala ne magi luwo. In Nicholas in wuon nyithindogi. In ma koro ichiko nyithindogi ka gibodongo nyaka gibed joma dongo. Ok min gi. Kech min gi to koro ne sayudogi. Koro gimodong kaka baba ema chiko nyithindo ma nyithindo ng'eni ma yo miluwo. To nyithindogi bende as they grow, gineno ka gi lack father's love. In fact, gibono ni karabuno cha ni kure. Koro gionge go. Koro gibochako penjo dagi to kada ka giyudo nyithineri kaluongo ni baba to gipenjo. Gipenjo. Baba ni kanye? Yeah. To nyithindogi be dongo gibo penjo dagi to ni dani baba wani kanye kech mama wato wang'e kuma nitie baba wato ni kure. Dani nyaka koro nyisigi ni un joma chal un joma kama. Nyithindo bochako bedo gi disturbed minds ni kara wanto karang'o mi wantie kaka wantie. Omiyo an gima wuoda wasi otimo gima ber. Kore supporte. A support wuoda wasi nikech oparo kothe kuma nitie to dhi omo. Kore konyo jali kose hinye. No, jali koro donge atemo nyiso jali. Irie ni kapo noni dhako ni kendo. Kata ng'ata machielo kendo chieng' moro. Kendo dhako mane gi nyithindo. Ti chunyi nitie adieri ni dhako ni idwani mondo idag godo. Kawe gi nyithindo makata gin mana boro. Mane yiero mitimo. Kech ng'ama no orindi sar nyako ni onge. Mane in mane dhi kendi. Kaka no winjuru ne un jitu. Wan ne waonge. O kamano. Kaka singruok magitimo ne gin jitu. Koro singruok maru gi dhako ni mondo udayo nyalo bedo ni nyithindo onge iye. Nyako ni odhi korgi Nicholas ochako nyuolo kucha. Mako we kando. Nyithindi gi chieng' mo boriwo gi nadi to in ng'ama miyo. Nyako ni wiyo konyo. Nyako. Ikoni wiye ringo to kuom. To ni nyaseme. Nyasembu wiye ringo to leng'ore. Yawa nyaseme nyiri ma wigi go to nyiso maber mong'e go kwana machap. Into daka ne ki chal na kaka adwaro. Mani pa kuturu. Nyaseme. Tap to ng'eyo. Nyaseme bende ok mungi. Kokihere to kihere gi nyithinde tek. Kwisha. Tomato. Nyaseme ode kirwenye. Senyo ngero no. Nyaseme ode kirwenyre. Ero nyiro jedipo ni ting'eni macha od nyaseme maneno gacha. Ekaki nyaseme ode kirwenyre. Omiyo mae en nyaseme lakini kono mogo niendi obam samoro no luor. Idi chuogo ni nyalo weye. Ng'en samo be chopo kama koro nyako ichopo level moro mino ni adhi ka gima diwo. How? To en ng'ama nigi chwore ma jawasi. Donge samo dako tamre kucha to koro diwo be koro riei ka. Nere isi diwo, nere isi romo gi nyako mudiwo. Aseyudo mang'eny. Inonge le mone nyiri samo mago mukani. Mang'eny. Nere pasa manyina kata ng'ama didag koda. Mamoko be wuonda niya. Bishop adoni lemna. Kae makora leme nyaka chieng'. Kakin pinyiru. Bishop, ayudo wuoyi moro. Ing'eni poka lemo ma wacho donjo moyudne. Oseyudo. Ndalo macho kanya dakgo. Bishop lemna. Mit be kore king'iyo gama to giro kore kumia ikumi dhiye. Tieni kanya kose donjo ochope kiwango modwaro dichwo. To chalo janeko. Koro in disparate kanyo. Koro samoro nyaseme ni nochopo kanyo. Agora. But ber mondo migo kwandi mbele na nyuma. Omiyo Nicholas gam koro itim kaendi. Ng'ani ka wuon nyithindogi. Wuon nyathi ng'ato ok tang'e mae. Kata be mani nang'o. Ng'ama nyalo timo gini koro en mana nyako ni. Ema nyalo dhiri chuore cha. Kechen mung'e adiera mar nyithindo. En mung'e wach niya. Nyithindo miya adha godo kata winjire ni ibo kawo gi kinde machal kamaendi. Lakini Nicholas matang' time gini onge. Itimo nadi? Nyithindo gi samoro pok inyuomo min gi. Nyithindo gi ok magi. Ok idak kodgi. Gin kadagi. What do you want to claim? Nothing. Omiyo the best thing manyaka koro Nicholas niendi tim en ni olosumna gi chiege manyaseme ni mondo mi otugne wachni. Mondo penya semento be wadak kodi adieri en chiega. To ka in chiega nyithindo kande iwe wachgi to make that covenant ka wuono nyithindo weko iwegi gidhi gi wuon gi. Mabe ok nyalre kuom dhako monyuolo nyathi. Bas. Chieng' duogo ka tuti. Koro
emomiyo aparo ni kwano manyaka koro go kaendi maduong' en ni nyako ni ema nyaka koro kony jogi. Oloso gi chuore cha mondo penji ni nyithindo gi kawo gi for good. Ibo bet kodgi. But anyalo ga limogi kaka nyithinda. Sawa. To penji ni to kapo ni ok idwar kamano to mondo adak kodi kama ntiere gi chuora ni. Mabe chuora nok dhi yien. Abedi chuogi bende jawasi bende ok bi yie. No pogre en be gi nyithinde. Manyo omo kadak. But makosa motimre ni owedi chuogi ni modhi omo nyithindo kadagi. Donge samoro ng'ani noluro ne ok onyiso dhako ni. To mine moko be yo kose mi sukari kila achiel. Ogolo nyithindo moko nyathine chok onyiso. To mago nyithi ng'ani. Ang'e tim nang'o. Idwa delo wang'i nyithi ng'ato in gin magi. Dong nyaka nyise ni ng'ane onge to en min nyithindo. Koro kanyal mi rite kaka man to luonge obi mondo wach nyithigi ka nitie. Mano be nyalo bet. Apani akang'e gima notimore momiyo ne obiro bedo ka nyathi to dhi godo. Samoro loso gi mare ni. Momiyo nyithindo. Mano be maro ma wiye thick. Wiye thick nadi. Ere kaka golo nyakwara ma min onge how? Kata ng'ano kel mamwan. Dong ichiwe ni wuon gi. Apana nyaka nyara bedi. To nyari osedhi samoro odhi kanyandu guogi gi chuore mane kolas. Ora kone ni rite nyathini ok wuog e lweta ka unless na kwale. Okay, mano bende makes sense. Mondo mi nyathini ka uro koro gik ma kama giowe beti. Exactly. Nyathi be ng'e gima ler. Yeah. Nyathi be koro ng'amber no dhi dala gi, min gi okende ga machielo. Exactly. Koro gin kama gichungi. En wach manitiere Nicholas. Koro gima tang'e tim kani mogore kuma tago ng'adi maduong' ahinya. Kaendi ni chiegni ema nyaka koro leru unji ariyo. Ni nyithindo gi bobedo kon mane e dak ma untiere go niendi. Tine kapo ni saka ni do nyuome. Eno ka jawasi chandi subiro omo nyithinde. Obo tero dhok, kapo kitero dhok. Ne kasri. Tere kata mana moro ma onding'i othe. Ngeni se apa jawasi. Donge ende mane gi dhako. Donge dhako. To jawasi bende ka nyithinde go jawasi mi yaw pache anyiso Nicholas ni koriek to ter dhiang' moko achiel kata monding'i othir to kata ma iwe chot kata moro machana ni dhiang' mfano ter to bro mako piny to kapo no wenyien cha mokawo nyithinde mochako tero nyaka dhiang' en to kwamo gore pigile en koro dag okowa jahazi neno ko dag nyasa mi okowa jahazi nyasa mani chieng' no ikmna awasi to wala dhi wangi ikoni koro okowa to jahazi kapo ni ling' ma kacho tero dhok kuom nyithinde kande to dhako mine dago no endo ka chieng' moro ng'ielo rengo kata be mani here manade jokai mabodhi ike jawasi koro ketho sane koro iketho sane kowa jahazi omiyo wabiro puonjo kaka ne beni nyithindo mabende onyuol oko kimirwa idagode keny manyien nikech ogo ne beni itimo time machalo kama to nyiri masani nigi timni kabisa sina mtoi misije get mtoi kenono mos uja get mtoi nyathine cha turu tung dieke kwath dalagi nyathi mioro kwath makoro ko odhi kwath to ko bakidi tap tung diel oturo to kipenyo min gi misina mtoi orido long saidi makoro sechego eko otin mapoko yan otemo kata dichiel kachieng' mokoro wiye poni ikono ride kabisa wadhi e yueyo gi long moridno kwadwogo wacho weche gi eki kaka onego ni seche ma ng'ato dhi tedo ka in ng'ama nyako ka in gi nyathi ket ginendo lero bedi mondo ji ong'e ni mae kaka an mae gima an omiyo kata ka tedo kaendi mae an joka chuora e ler madwarore wuoth e ler kuom nyithindo ma ji onyuolo kuonde ma gintiere kata ich Simba kata Kimirwa gin nyingego eko ma itiyo godo. Kik idhi mabor, en Dak Achana machiegni kamoro amora ma intiere kod kriuri kodwa. Maendi en Dak Achana. Dak Achana kaka senyisi maendi en galamoro maro ma bende wapange weche wa mag dak kaka ne beni oganda dak maber kaka winjo ka wawacho gi en mana weche matimore kamoro amora ma intie samoro mier dala moro mane bathi kanyo no gino nyotimre nyoro samoro i dala ni kanyo samoro e gweng'u gigi eki en dak manywanda en ng'eno riwo samoro kata kuom watni samoro kata mana kuom watni moro omiyo puonj wuok ka rieko bende wang'adre ka to gimoro amora joma be margi tek ahinya makoro itere tie msalaba ne rehni ka chomigo tir akaza mani Yesu nyalo to nyalo die koro nere kapok odhi nyime ne waluso e wach mar nyithindo monyuol ich Simba piny masani tinde nyiri masani onyuol chiegni te in fact nyiri kwanata malo 80 ma nyiri mapok onyuom sani nigi nyithindo to moko nigi nyithindo di awacha dier kama apendo nyathini nyuol mane to kinyal yora bich te kapok idhi tedo indi kwani in gi oda
To kati yonge oda meruni mada inget no pidhi pod pidho nyikwaye. Very wrong mentality. Very wrong mentality. Mama nino beni pidho nyathini kitho yonge. Mama nino beni pidho nyathini kapo ni dhi kate tich kamoro mabor. Kate school. Kate school. To koro ing'eni kopo nega mama ni to pidho go nyathi. Ok ni moro makoro ka ego pap kamwanda. Ti iyo isombo tikelo. Ikono pedho buk. Anyisi ni go pap kamwanda. Ogo mpira. En osombo to kelo. Iwe ni en gi oda. To mama ni makoro ndalo osethagre kodi mopidhi, ukomonde you are a disgrace to your mother. In a disappointment to your mother nikech mama ni otemo mopidhi mochopo kumichopeno. In ko tiji koro in baby machine. Inyuolo baby machine. Inyuolo tikelo. In koro in baby machine inyuolo tikelo. Mano komonde en tim marach kuom ng'ama nyako. Mama ni niendi odhi ka koro ol. Odo mondo mi koro chak yueyo. One be no konye mondo mi oyue. Nyithindi gi eki nyithindu gi eki ma be samone be no konyogi. Mak mani nyiri masani to tinde gin nyiri mobayo. Gina ni this pride nyuolo moro nyuola sasa ni. Inyalo achiel onyalo winjo wachni. Karach tariyo wanyalo wacho ni sama moro gik moko timrega. Opowe ke. 3, 4, 5 tikweno tidhi. Ai bego ni kidela nyithindu ng'eni mama. Kanyo wiyo konyi kata dichiel. Nyithindo go dhi ol ka chuori. Ineno kodhi apenji to ka koro nyodo te iseolo imiyo mama u. Chuori dhi olo ne ang'o? Okay, inyodo rume yi. Nyodo rume yi. Kata kendo dhi tede niendi. Koro bo chak kete gi pressure man yere nyathi. Koro ka nyathi ok bi. Yere nyathi. Nyaka ina no yamo kwadho moke odhigo. The value mari be as a lady koro rumo. Ing'eni even suchi. Ing'eni nitie ndalo masura nitie ma attract ji. To kake medo bet. Eka koro ng'ama neni onge suchi oluor dhi. Chuma kawuono to betinde bore. Chuma sani endi kijande mathindo gi. Gin koth go gimoyude laro. Okay, mama getho kaka geto. En koth go gimoyude laro ma en kada yudo mana jonyonyo bara. Ok dhi. Ten mane mofwa anani ma mane gi pesa nyalo konya. Koro mane ma gin after money. Material things. Gin joma lazy. They're lazy men. Mok nyal bring up families and society. Koro gin gi dwaro kama yot. Makango dhi to isomo ne kanyathi matin timiye pesa. Isomo ne kanyathi matin timiye pesa. Anda go nya somo. Keche loch ni wi dhako. Dhako nya somo na. Mano gima onge ex. Okay somo na. Kapo ni somo na ne dwaro nyake somo na. Fog off. Ntie kama ni yae. Nyon frame dhi. Ntie kama ni warome. Kapo ni kanya medo ni doge to do kama ni warome no. To ka do dhi dala. Story ni mbilo kinyal isomo na how. Ok no somo ni nitiere kamoro makata kore wacho ni. Dongo kendi koro in ng'ama koro ai onge maracha ka loch ng'ama dhako. Dongo an jariyo. But I'm a suitable helper. Suitable mane to ng'ato timolo wadgi. Miyo jande utima miyo ja orumo kata ri. Onge. Oyudo kijana mama ja 23. Koni kotito koro kalo bedo suitable helper. Mano koro en unsuitable. Okay, suitable. And unsuitable in capital letters. Kuro ginyala wacho ni miyo moro maja 40 maja 45 years okako kijana maja 23 years ni kuro nigi unsuitable couples. Nothing like that. Mano X. Ai. Kendo en X ma wacho ni permission not guaranteed. Kuri doka sani miyo makamano nyaka roga wi kijana ni nikech oloe gi gimoro mora. E piny ka oneno gik mang'eny. Kure makia doge paro kama wuoda dhiambo ni dhako dwaro gi wiya nikech ni koro ni omiya pesa. Ogore pigi lepe. Andala oka neno kuma mon rogo ne chuo. Kata kwarwa neno gi monde nok rogne. Kata wuon waneno ni kapoko na tho ni Koro gimo kaneno dalawa okitimna mano gima onge. Machane madala unik. Tomato madala ni. Pogruok duong kanyo. Donge I'm a fruit mar that tree. Is pure wisdom. I'm a fruit of that tree. Koro kaka tanga bedni koro ane fruit madwa apenji. Madwa nyama. Maembo kanyal nyago machung. Ok dhi. Koro an mna koth joko chiel kama ng'aicha. Omiyo onge kama dhako biro ni dalo na wang'e. We can only talk and agree.
but rogo na X. To in tirogo ni Arogo nango kaloso mana kode. Ko yiwinjo to winjo, ko ja winjo. To ng'e gimone be notimo. Koro wacho ni en gima rach kabisa ka iyudo ka koro nyiri masani mang'eny nyuol to miyo nyithindo nyithindo pidho negi. Gimiyo gi baden man pek kabisa. Mama ni othagre kodi mopidhi samoro ne tek ndi okadho kodi through thick. Ogo nyaka la amal. Kaka koro mama jancha go tworo nyaka. Wada maji chai. Maji chai. Kaling ni nyathi ma nyako odhi ledhi magi chako sombo ne nyithindo ka kilo. Inego nyaka mama uni. Kaya adieri mama no adieri makende mama no osechandore. Koro chandruoge ni yie imiye kwe. Koro ikonyo mama ni. You see, to gi mondi konyo mama ni bed nyako maber ma ang' chuo neno ka en nyako ma jachia, chuo neno ka en nyako ma en nyar dak, tiyudo ka ng'am kama idhi yudo mana ka imanyi. Bed nyako ma bende ilaro. Nyako bed milaro gi tedo. To nyako ma manyo ka tedo gi ume ka guok ni mang'we ka ni en mung'we ka wae. Mano value mari bende as a woman odok piny kabisa. Koro wakawe akawani dongo bende wachodhi. Tibiro unwa gango. To wada mochodhi go wigi wach. Mane rach gi. Dongo osego pap kamwanda oseng'we kamoro amora gi ume ni. Makoro ong'eyo ni ka ng'we kama. Koro kobiro ka piny omwa kama ochanya ka ujo moyudo kanyo nikech oseromo gi ji mang'eny ahinya ngimane. Omiyo dichuo goe kwano matut. Nyako to nyalo nyuol dala gi tiyudo. Piga hesabu. Iyudo ka moko nitiere kaka both magich Simba go nitiere, ang'o nitiere. To sama nyako nyuol dala gi kikawe penjo moko nyaka ipenji nyithindi kani kanyi. Nyathini chani kure. Adwaro nyathi. Sama u date, one of the dating times mubu date go, nyako nyaka bigi nyathine ni. Iwinjo? Kata kiluonge ni Kate, kata kiluonge ni Adrian, kata kiluonge ni ng'a. Adrian eno ubiga biya e dating meeting marwani. Mane nyathi mabe ang'eni amae nyathi mabro dak godo. Miwinj kimake gi lweti. Mi bende mule ga wachni mae nyathi mabro bet godo. It feels nice. Kini ng'eno ka nyako ni tiyo kodi gadier. To nyisi ni nyathina ni dala chieng' ni nurom kode katedo. Mano be kiki yie. Emang' wuoda wasibiro omogi. To sama yudet nyako machal kamano, penj nyako ni to ijni ni yude yo mane. To wuon nyathini nitiere ongima otimo ang'o eno chal nadi. To ang'o muthegi kode. To ang'o momiyo ok idak kode. Mondo mi wachak dak kodi, I have to know all these things. Moko bro wuondi lakini ng'eni kama Miriam nitie to kibodho kapok ing'eyo. But the fact is Miriam boksiki. To make sure ni nyathini kata kapono ni kori kendo mengi, kata kapono no entie school, the following year ensure ni nyathino endo obiro emanyo ne school kama idake no. Ma nyathino endo somo kantiere under your watch. Mano kore kiwacho ni kori kendo dhako mane gi nyathi. To kani nono nyako ni kata kidhi kodi dalau, nyathini be nyaka wuotho godo samoro. Ma jogweng'u bende ni in gi nyako man gi mitoto. Man gi nyathi. Kanyi tieko bura mang'eny. To ni chieng' moko kibiro omni dicho marom kodi, mako biro to no bedo wendo luori. Ni en ga gi nyathi. In fact okoluori no mi luor to luori kia chaya. Dongun chuo ute. Ongi wacho ni si wan ume wate. Kaini otka tenen malo, kidhi malo uduogo otka. Hapana, mano gima onge. Omiyo wach ma nyiri rido longe saidi e boma kuondegi. Nyithindo tabich makimero. Gilutore mo. Mano gima onge. Nitine mo biro tinde mon wiro. Kidwa lokri kia ratiglo, nitie mo mar ratiglo. Kidwa lokri kia openda, nitie moro openda. Kidwa mondi bedi e lando moro mobuo bende nitiere morno. Kani Carolite kiango gik ma be piny licha. Ikoni nitie maloko ji ratiglo. Mon wiro gi. Koro girangi ma ibuke dhok. Rangi ndi nyaka kala mar indigo. Koro gigi nyaka losi. Nerea. Nikech mano en loso dak. Ka gigo kotimre e wago, dagni nyaka kethre. Nikech koro suspicion bro betie, lack of trust bro betie. E kinde gi chwori kata chiege miyudo manyien no. Mane wach mantiere.
mi wachno walose maber. Koro nyathi kimirwa be nyaka rwaka kaka nyathi. Kaka mari. Kik iwe. Joluo noketo matek ahinya dholo ma kimirwa no ing'e chieng' moro abiro puonjo ji e dak achana kae kaka kimirwa molo ma wuoyi. Ji ok dwar. Ji ok ohero nyithindo ma kimirwa. To gin gi hawi be. Ji oketo ne biro kawo hawi mani dalani kata. To samo dalani kata hawi manitie maonge. Dala muruchore makore gi guru. Ji te mantiere kuro. Orundore. Gina ji maonge. Kong'o tang'o. Koro ni kimirwa ne mokobiro koro kawo hap dalani te. Oyo ok en kamano. Kimirwa no kubiro en nyathini. Kisenyuomo min mare en wuodi. Mak mana ni ji ne wacho niya ni kimirwa ok yiengle. Mano ng'eni ngero mantie dholuo ka. Ok yiengle. Kimirwa ok yiengle. Ok otingle kidhi go dala. Bing'e wechego. Koro to kae ni moduong'. Koro mago koro sani gik ma onego koro wacho ko ei dholuo ma koro maiye. Mano koro kanyalo puonji ka. Mano koro abo madwaro ji kaka osiepna makara chuonyo ma jaduong' ng'ane. Yae Wuod Kadwet. Nyinge tama koro kama. Ogembo. Koro jaduong' Ogembo gire ma koro amanyo kanyo. Taya manyo ji kaka koro wuod Nyakach Mans Junior Yakola biero. Yakoliero. Koro wacho weche mag dala magoro ji madongo. Mobeto go piny nyagi jodongo manigi mapimoni manyiji osetedo nyithindi osetedo ang'o koro gipimo wach makare. To joma chwe miloso godo. Makikere joma mine ti piny obagi. Akweri. Joma chwe be menyalo usi. Onge mana kikia. Omiyo kimirwa ok yiengle ne en ngero mane goyo. Piny masani itimo nang'o. Mano ne kinde ka. Omiyo dak achana kaendi chieng' moro wabro jeno wachni to wabro wache matut maber mondo mi wang'e kimirwa bende wacho ni ok nyal gedo bat korachich mar dala kaka wuoyi maduong'. Nyithindo manyuolo ko gi kitabu especially madichuo kadhi gik mang'eny lakini sani wan gi a revised constitution mar weche machal kamagi. Wawacho to waloso maber ma onge kwedo kuom nyathi moro amora. Nya winjo kiwache liel ni constitution mar jo Kenya mantie sani en ni mwandu dala nyaka lo ipogo ne wagogini. Mano ndie constitution. Koro kata ka ng'ato nyuolo nyiri lilo wewe moro wengeni ni gigo dong'nwa nyiri go nigi chik mar ka. Manto wachre kamano to iparo ni in kaka jaluo. Ino ka gigo timre kanye. Nyaka nje ne past constitution ni ndi when 10 years now. Isenyo ka gima kamano timre kanye. Maindwa kelo koko ma onge tiende gi nyako ni gi jaode gi jodala gi kuma dhi tede. To en gima dier en ratiche mondo yudi ka en mwandu. Giminyalo tim in this scenario kalopego nitiere ousi mondo ka nitie wuoyi ka gi nyiri to pogi mini nyiri shares gi gidhi ginyiew lope kuonde ma gintie. An mane bura mana ng'ado maber. To ni migogo bedo biro chako gumo ni pure e gweng' ka. Chamo wang' te gweng'. Mano chamo wang' ni ji e gweng' te. Nick birido. Puodho ni ousi. Kose us puodho ka en $2,000,000 to gin gowetene gipogre tae mare modong'no kata ka en 800 million or 800,000 odhi onyiew go puodho kamo kende olos koro maber mano migogo modongo dalagi. To ang' ni biro laro kiewo goweteni gi wuoneni e dala ka. Mano ok chik. Ndongo nyuola ka mae kama nwe gike. Onyuoli kama to sawa. Kata mino beno nyuolo korgi mobiro mana ka. Mino an pok aneno ka beno dok Alego dhi manyo lope gi mago wetegi. Makata gindo mna buya kuno ko badhe. But awacho niya piny olokre. What can we do in this scenario? Gino lok pesa, kose loke pesa, mama nyaka dhi chako timo ohala mohero. Mano koro chamo mwandu wuon o inherit gir wuonegi. To kik mondo mi bi ka ni be no go ywatinga upuro. Kiny tichako laro puothe ka endi kiewo gi wuoneni. Goweteni gang'o. Mano ok en puonj makare. Katiba to wache ni sawa entie. But wang'i kaka wanyalo timo gino makare. Ema nitie jodongo. Katiba wache ni jodongo nyalo go bura. Community courts, community council of elders katiba nendo ng'eyo ni nitiere. Ging'ado ga buche. Ema nitie weche moko sani koro luongo mna jodongo wetena.
Ibi jaduong'. Wuon basilo gembo gere maluongo ino kaluongo kola gere magi mabeto go piny wi mapek. Nyakwar tao kogot gere magi yo makora luongo. Jaduong' bolo kantie kabondo. Oi, to kandie ko ka ok iyude jaduong' moro be madichoki. Wuon Nancy manyalo luongo ta keno bi ong'e weche gi maber. Anyalo luonge mondo obede kanyakla nini. Onge wach. Watieko wach nindo kamano. Mamwa asayi mama kwayo kuom ng'uono kiyie. Ma ok abi somo. Kichor machielo. Wacha ka ng'iyane kendo ka nitie machielo. Opak Ruoth Bishop, an Eric Otieno kawuok Uyoma e Rarieda. Bishop kod Nick ni atiero tienda. Mano be mar osiptal. Mabe mar osiptal. Okay, nitie penjo biro ka endi mang'eny mag osiptal. Jomoko madwaro mondo mi okonygi, jomoko nitiere mapudhe dwaro mondo mi omigi wheelchairs. Wabro temo wane gima dwa time. Makwani kwa koringo biro makoro ng'eny ahinya to tamwa to koro ang'ano loka DAK ACHANA od thieth. Kasi ang'ano bedo od school. Makwani nitiere kwayo ka endi mapano wabo time next week. Wanyalo kete mahinya mar ng'ama onge wheelchair ni. En chwech ma Nyasaye. Samora paro gi an nikech ng'ol ok yombi. Kadi yud ni na position makoro ok inyalo wuotho. To nokonyuoli kamano. Gino goi piny mang'eny malich. To kata kano nyuoli kamano. Inyalo dwaro mondo idhi kata kuma jowadu nitiere kaka ichop onge ne wheelchair. Onge wach. Wabro neno kaka watimo. In gi wach moro wadong' gi dakika 5 kende. Tae watieko. In gi wach moro dwaro mondo mi watwage piyo mondo walore. Nick. Ka nyathini obiro gi ich to nyuol daleni. Koro odwa dok ode. To chwore ni wuoyi matin. Owetene madongo nigi mon to pok odhi ka jodongo. To en bende chiegni nyuol ne nyathi odwa no bio kawe. To chik otame ni ok obi nikech wadgi madongo pok odhi ka jodongi. Onyalo timo nang'o mondo bio kaw jaode. To jaduong' ni be ni ka ok onyono ka to nyathini ok dogi. Ka itimo nang'o. To kijana ni ok wuog to jaduong' ma wuon nyako ni endi gidhi gi hoste kowadgi machielo. Correct. To mondo wach manitiere owachi. Nyalo tedne mana chai. To madho nikech ng'ama obiro e bura ma kamano bende ne ok tedne ga gi sironyo. Ibedo punished. Nyalo mana mi pi mimodho kata nyuka. In this sense an yen chai na mondo madhi. To wach manitiere ma jaduong' no iye wangono. Mondo ka wachige gi nyathine odog godo. Nyako ni botimo marach biro nyuol dala gi. Inyuol dala unadi? Chwore manoore. Chwori ori mondo idhi nyuol dala u? No gole ok no bira limbe to nyuol. Mago tang'o. Iyo pong' tidhi limo ji nang'o dala u? Nere, puonjuru ji gik makare. Dhako kiyach kata nyim baba ni kidwa biro kiyachi ni gi ich miting'o mar chwori ago dala u. Koro kidwa kwadho go wuotho e depo ka endi baba uniti gi mama ni. Ok ichiwe luor ne jodongo gi. Inyiso gima yin. Inyiso mago magi gi chwori kuro is none of their business. Gin kelni gino nyathi kaka orese nyuolo. Gigwedhi ni nyathi. Nyako ni magi be gi chwore ni ero gi chal. Tangi rilis chiegi ni dhi kamine gi nadi ka yach. Nyathi ni idwa dhi nyuol kamionge. To ka samoro tich no rumo to ne gin kapa. Nothing. There's nothing like that. Dongin gi dalau. Dalau kanye monyuole. Kanye motoyo puyo. Nikech mano nyathi dalano. To be nyathi mokwongo. Mano koth dalano. Mano biro mike dalano. Okaw ocheni. Puonjuru ji gik maber. Jaduong' no endo bende adwa mondo mienya unyo kabisa mar DAK ACHANA. Nuyine nyare biro manyuol kanyo nadi. Ka nyathini olor gi misigiri yambe? Hapana, odhi nyuol ka nyamin gi. Itimo ga kamano makata nyathi ma nyako mapod kore ka ama omako ich, ochwanyre skul. Ka ndi nyamin gi moro, kuone modhi to nyuole. Ok ber mar mondo be nyathi ma nyako oto opuyo e dala gi kaendi kama min gi noto opuyo mare. Unyuando ji gi dak. Ok en gima ber. Yani Eto biecho ike dalani ubene biech nyathi no chako ike dalani kia nadi.
gik moko ni kama ng'eny mag manyuru midwa mondo mi otim. Ng'ama koro timo ni? Mama ne? Kuro winji. Ulalo ji. The fact is, nyathi manyako mochwanyre nodhi nyuola kaka waygi. Iwinjo? Kata ka nyamin. Manyanga modok kore. To kama nigi chuore aina ni. To maendi koro nyaka kapono ka ng'ama ing'eyo to nyise ni awacho ni maendi en makosa kendo wigi ok okonyogi. Kiyach inyuol kuma ting yaye gi. Tange dhi sombe chi ibiro nyuol kuma onade. Ai dichuogni be. Ibe nyathini koro dhi onyuol kamoro chiegi muoch kayo kamoro to iketo ng'uti mos. Ni kore kibo dhi manyo bang'e. People should start thinking. You cannot block your reasoning pipes. Even kata kwa weche mang'eny ne rea. Just reasoning kende. Reason ka ng'ama duong' ni. Ma kotimre kama dibed nang'o? Ma dibed nang'o? How can you let your wife ma is heavily pregnant ni dhi dala gi no dhi nyuolo kucha? Ni tich no room. Kwani ijino ne neche mshahara. Kose nich mar tich, kose ne nich mana. Weuru keto gik moko bed mayot. Ma en dhialo nyako. Nyako no bende achayo. You insist ni nyuol kama yude ijino. Magi chuma ringo responsibilities. And now, kose ringo responsibility. Okando ko dhi timo responsibility magi. Dongiro jadung boje ni nyako bie dala ne kanyo. Koro dala ne ok tango nyon. Ka wetine kande polo dino ne, ok tango nyon dala kanyo. Koro jadung ni owinja kaka dala cha be chal nikech gin joka ng'ato koro gin wede. Mondo ka onya kijana ni odhi host ko wadgi dala machielo. Mondo giwach weche gi eki mondo nyako ni owuog chieng'no gi ng'ano ka gidog. Ng'ano bi nyaka gi fair. Muting'o go nyathine ni ende gi chiege ni yote osigo no dhi go kuma dhi. Let men be responsible. Mare. Koro keto ji gi bura manono kaendi nikech nogolo dhako dhi nyuol dala gi. Makosa. Ochul to big nyaka gi fair. Konge tich to gimo duong' to manyi fair. Makata pono onge fair to big piki ga di ade. Hey! Piki ne. Winji piki ne. Mar ng'amu kele ke yuth boki wuotho kendi kifuwa lweti ka police. Ni. To gi piki mating'o dhako gi nyathi. Konyala afford ga to big gari. That is good. Gari ma mondo bigo. Piki gi nyathi ma koko nyuol. Koro gari koro obro yudo pesa mar gari mar tero dhako maternity mondo nyuol to onge go. To ko yakara WhatsApp group. Dio sole. Dhako no yawe sama dhako. Dong ne ok dhako ni machiegni godo ni ajo kama jaoda pek. Gima kama. Aonge namna. Nitie joma jokod ma jodalu moko bi weyi wich kuno gibro umo ni kata weteni. Koro ne kako dwa timre. Bure kabisa. Gonge magi kiwe chuma kotho gi long ma onge. Magi kionge bure kabisa. Koro gino jaduong' no bende we keto gini matek. Nyare no kata ko wene gi nyathino gima botimo go onge. We nyako ni dhi obed mose ode, olos gigo ode. Puonj gi maber ni next time gima kama kik timre. Koro wuoyi maduong' ni we mabire dala ka ni ndi ne rea. Ento nyaka loso kode maber ni kiko chako we dhako ma yopong'. Ni dhi ka wuon. Okelo wich kuot ne no wuon. Dhako ma yopong' dhi mna kali lo timore. Chuno nyaka ku chope odhi oywage. Mano migogo modonjo. Nitie masira mobetie. Nyako chopie. Kata gimo chuna hinya kata ni mini gine tuo nyaka to chopi. To ne biro ting'o ich ni kore kano ng'ielre go dala kano biro nyuol kae. Fuck off. Out. Nyuma. Tiek chenro. Ero uru kamano jo Nyasaye wasewinjo weche mantie mag dak achana. Awuoro kaka dak achana nigi weche ni. Nyasaye mondo gwedh ji duto mawinjo dak achana. Wan gi nek ka jokandiege nyo wawinjore ni wabiro gi nek. Kendo kata kana bire liel dala nek no ng'e na biro. Omiyo no kane dhiyo mondo los kaka wabiro. Omiyo un bende warito dwach ma kumu koro mugik. Mondo neko ting' misike obi kandiege otim dak achana mudwaro no mondo chunyu obed gi yweyo. Ka kamano to Nyasaye mondo gwedhu e weche duto. Namba na en 0720 40 39 13 nona birio ario nono ang'wen nono adeko chiko achiel adek
Nyasaye mondo gwedhu. Onge wach mane kama wachopo giko machielo ni ndio otieno masani ni ndi nyinga en ni kokelo mos mang'eny odhi ne jogo eko magin joma tiyo e Sampa Kisumu. Kotelni kanyo kod Vin Duero mawuod Seme ji kaka Ken giri yewini kanyindo yoyo mopong' ahinya ma kadhi kanyo to rwaka maber. Adalo gini. Kanyindo nyaka wamigi poch gi pak gitiyo maber. Drepete mag Sampa ma joma tiyo Kisumu kanyo endo eroro kamano ne uhandla maber omiyo amor gi tiju mondo mi Nyasaye omed gwedho mang'eny ahinya. Idhuru Sampa go gintiere. Sampa go nitie kamidho gini Kisumu kanyo penye niere Sampa Tours. To Vin gini yudo mana kane kanyo to semna kawi. Tirwa kimos to iwuotho Nyamonge nyaka ichop kama idhiye. Wuotho kodgi anjo kamor ahinya. Aluro gi gala Kenya eno ka gibeyo. Ginyalo dhi koda kama Sampa ringeni. Manyuru nyaka Lolwe Travelers. Lolwe Travels kamutingo jal miluongo ni Salga. An kana winyo nyinge ni Salga. Tawuoro ni jogo wacho ni ng'ato oidho mtoka madhi lor Salga. Kare Salga nying dhano. Kanyo nitie nyaka Japolo motelo negi Nairobi ka. Ofis gi Nairobi ka. Nitie jago miluongo ni Japolo. Bende entiere kanyo. Koro umosnwagi to wan be ka wabiro tuneno wawang' maber. Ok odwa ng'adwa nengo lakini uneno wawang' maber. Onge wache mane makoro kelo giko ma DAK ACHANA odiochieng' ndi ma kawuono ni ndi ageno ni kendo juma manyien madhi bedo ko thuolo makare jogo mano kelo weche go kuma otenre koda ka chode mochu chieng' omera wabro luongo ka ndi Joan mondo kono chwa chieng' ka chomo malo en chode moruo ka thund guok chode chalo yewi dhano moruo chalo nyuge dho suruaru. Ero kamano yako chako rom kendo en DAK ACHANA.